E gwenge mopogore opogore pacho ka medo golo pachgi kaluwore kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto e kinde manyoyaw od bura mar 13. Mae kaka jopiny ne loso. To gima lich ni character mare podi ok one ni en rais mar piny kata kowuoyo e bunge tino kapod owuoyo koneno idhone malo to gidok jomoko piny emowuoye to kijatelo onego bed ni iumo ji duto te e piny ka a eka ji manyaka ni ok dwari nyalo bedo nyalo loko pachgi maluwi to kosiko gi paro ni en oidho malo oting'o idhone malo to oloro jomoko piny to obiro bedo komedo wito ji to ywayo joma onego ywa bende ok obi ywayo. Ok wamor gi kaka nowuoyo nikech mokwongo nitiere kuonde mane ok omulo as much as nitiere manowacho to nok onyisowa kaka odwa deal gi mibadhi. Kenya ka gima duong' mosebedo ka hinyowa en mibadhi. Kodin rode mag mibadhi to gimoro amora biro dhi maber. Koro an anyalo kwayo ni ok wamor gi wuoyo mane owuoyo godo gi kaka nowuoye nyoro ne wajumbe mekwa mwayiero gi gik manowacho nikech gima nonego kuongo chak wachonwa mokwongo ne en wach mar mibadhi. Naneno kaka rais owuoyo e parliament manyoro to weche manowacho ne ok awinjo ko omako ngima jopiny nikech wan wadwaro gik maduoko weche maduoko bech fuel odog piny mondo raia oyud kaka konyore. Kanyo ne ok otajo. Ka fuel odok piny to gik moko duto nyalo duogo piny. Kata nengo gik moko ma waywago gi nyalo duogo piny. Koro an kanye ema aywago ne rais ni rais temane mondo ilos weche mag fuel. Kata nowach mana ang'o nikech sani koro ok en wakati mar campaign, en wakati mar tich. Nikech nwayiero jotendwa gi mondo mi gi deliver ne japiny mondo ngima japiny boa e step moro mondo olokre step moro. Twak mare manogolo kaluwore gi kok onyal loso issue mar fuel to wan gi problem maduong' mano pod gima twagno nyalo konyowa go onge. CDF nyowacho ni obiro duoko nyok omiwago maler. Onego omiwago maler to CDF duogo koso ok oduogi. Mar adek, akwayo ni joma nyokero nitie misara inyalo ng'ado misara mar ng'ato ndiyo kaka nyowacho nyoro. Inyalo ng'ado misara mar kaka ngima tek ni. Ka ng'ato ne chamo kaka wanya winjo ne chamo siling aluf 50. Ng'ato chamo 50 iduoke nyaka 25. Ng'ano ok inege nikech ngima to ok idwoko piny. Pesa ting'ado to ngima to ok idwoko piny. Jogi keto gi kanye? Nya neno ka welfare mar wajumbe mowuoye kaluwore gi wach CDF. Adier mano be nyaka ne wa support nikech CDF ema osebedo ka gero gwenge. Omiyo ka welfare mar wajumbe go kanong'iyo to ne wamor. Mar ariyo, ne wadwa nong'iye welfare mar japiny nikech japiny hinyore e yore mopogore opogore. Sani oriemb nyithindo e skul te. Akia ni mano to odhi wacho nang'o. Nikech ji onge pesa, nyathi dok e ot, pesa be onge. Koro ong'i.